Awinjo kani wacha kotenre kod wechego mag placards mokelni to nitiere mbaka mosebed kigoyo ewi jogo mabende koro dwar mondo ng'any jopuonjgo mapok ondikgi e yor adimba kata wacho ni jorak kaka iluongo gi no. To chike ma pacho kae biparo ni giyie ne ng'ama ok ondik adimba mondo mi ochung' kendo ing'anyo ne ng'at mondike. Nikech nitiere jok ma bende pod golo paro moko ni ng'at ma pok ondik adimba kata e yo mongirore e yo makare permanent kaka iwacho no onge gi ratiro mar chungo kendo ng'anyo nikech ne en mana ng'ama omako kumore. Wachano Lydia, mano kisungu wacho ni semantics. Chik mar Kenya ka wacho ni all workers ok ondik ni ma intern kata ma permanent nigi freedom to picket kata to demonstrate. Koro miyo ka gitimo mano to gi explore rights magi. Koro achieving chopo gima gidwaro no ema yudo tek nikech gin giwegi kaka jo intern pok ne gidonje riwruok mar kupet kata KNUT nikech gina jo intern. Ok inyal licho ni keto ng'at mani orak ni miyo thul to kane giikore kane gin gi margi moro ma gisikogo to we gitimo atimo magidonje maonge gimitimogi. To wapimnie ni sani endi kane gidhi e court to inyalo wachi ni kata mana contract mana gi sign bende ne gi sign under duress nikech maendi ng'at mosetieko higni 4 ka onge gi tich kata iwacho ni idwa miye tich moro modwa tiyo for higa achiel to yoti atiya to employment regulations to the government oseflout nikech mokwongo tich ma gimiyogi no en tich ma full time job ma jok matiyo the similar job tichulo pesa mamalo to gibedo underpaid. Mano gin ma ka gidhigo kata court to giloyo sirikande ni gi bura. Iron Queen en janeno marwa kendo achiel kuom jopuonjgo mag JSS wacho